Moko kuom jolupo kod jo ohala e dho wath ma Ohanya e kaunti ma Siaya odonjo e tuke mag drama kaka achiel kuom yore mag jiwo timbe makare kod yudo omenda ma balang' ma ginyalo konyorego. E dho wadhni, jolupo kod jo ohala kod ohala odoko piny kod kendo nyaka gimany yore mamoko mag yuto. Magi gin tuke ma gibago odhiambo ka odhiambo bang' ya e nama. Tukegi nikod chenro kod puonj ma opogore opogore odiochieng' ka odiochieng'. Gibende mathoth giyudo thuolo mar tugo e nyasi ma ibago e kauntino kama giyude chudo. Wanyaka masani atimo en tij lupo, lakini koro tich mo seche ma waonge gi gina nafas mar ginene no, to wakawo ga condition mar biro to watimo training marwa ni to mae tugo moketowa iye ka. But sana sana tich mwaluwre godo serious to en lupo, lakini koro ma to en ana gimoro mwanyalo kalo, mwanyalo ketho godo time. Tugo mwatugo ka, watugo tugo mar comedian mar lombo ji, kendo tukego gin gik ma watemo dhigo nyime mondo mi joma nenowa kata ma nikodwa machiegni obed kod mor. Wan kaka an ja ohala mar omena to tukwa ni be nitie kaka watugo, watugo kaka Luo traditional, comedy kod drama. Tukwa ni osebedo ka yani ting'owa gi malo gi kamoro. Kaka nitie churches, nitie church moro ma be oluongwa e kiche, be nitie kaka nwaluongwa mondo wadhi watugo kanyo. Mano wa ni Nyasaye nobedo Nyasaye ma kuom grube mane dhi tugo wan wakawo namba achiel e group mane wadhi no chieng' church. Ok anyal wacho ni wase step anymore 'cause pod wakoso vi gik mitugo godo. Girwa ni en Luo, watugo Luo traditionals, wan gi jo Bunda Pada, watimo tije Luo machon, gige Luo machon. Ok comedy kende, comedy no be ni na iye, drama be watugo, be pod wan gi dream malach. Isipokuwa ni pod waremo gik moko. Koro joma nenowa kwa support nyalo konyowa. Doho ma pacho ka owacho ni